sebede gigi na penjo moro ni kuom conferences kata rombe mosetim mag geto ohala kachiel kod keto mwandu Nyanza inyalo miyo gadi ewi 10 kanyo ni chikori nano kidwoke malongo baratwa ni mondo idwoke sani ini wuon nikech gigi isesomogi isebede gi kata koponi samoro kidhi e rombe ga achiel kachiel to ineno chakruok mar gigi me paro ni winjo bed ni timo mar ariyo bedo penyo nyalo bet ni ang'o momiyo rombe gi koluongi to jotelo ema dwa kawe thuolo mang'eny ahinya jotelo mag siasa gin ema gibedo mbele gin to winjo bed ni gichopo nyaka kanye kaka jotelo ma nyalo chiwo yo kata ma oket mwandu e lwetgi nikech nitiere mwandu moket e lwetgi ma ema nyalo support kata nyalo siro chenro moko mag lek manitie mag dongruok jopiny to winjo bed ni kanye rombe machal kod ma mondo ne ni kuonde mi igeto kete mwandu gi gin gima ok mana jotelo kende kata pach jotelo ma ji biro wacho ni mano ng'ani gini nosewuoye koro wan wawe mondo waketo wang'wa mondo wanegi kanye ma jotelo gike kanye ma jopiny chakoe to kanye ma jogi riwore kanyakla owadwa George but nyaka wapog siasa kod dongruok and you understand go the political economy mar piny kata mar the country yes any government keto lwasi maber mar timo wala to government kosekelo lwasi maber mar timo wala to en business mar private sector mondo timo wala ka government boketo ndwa timo business to kuma gigo dhiye onge ni kata sugar industries me Nyanza mabedo ran gi sirikal yes ipim gi ratili gi kibos gi ni ma private owned iboyudo ka ma private owned ni malo yor yuto en malo yor ndiko ji en malo yor output mare kata revenue kaka giyudo kata profit kech bang dalo mang'eny ahinya until last year June between June, July and September ekaneno ka sugar sector ochako kelo income o josiasa nyaka draw line margi magi wene private sector teach marowala mondo tim kata chalo kaka mag investment gi mondo mi otim gin oningo beni gitimo gima kisungu luongo ni giketo lwasi kata gikelo friendly pro business policies obed na county assembly national assembly nyoka neno MPs wa what they desire to do ngejoka pani CDF en mana mar gero classrooms kende nyoka neno gima senators wawacho ni they want to do in terms of yuayo nikech ang'na wuoye mano yuayo jo ket mwandu ok teach governor kende senators gidioko giromo gi ji oningo beni wachako sero county wasio mabeyo ma teach both private sector gi national government both county to gi national government current investment conferences mosetimore mwalo yiena monda miye an kaka jalony na koni wane machako gigi yes yiena monda miye ang'wene wi 10 nyiso ni poko chopo nus mar geno poko chopo nus yes. Kendo anyalo justify that ang'o momiyo paro ni poko chopo geno jome poko chopo achako ni Busia kane wadhi nitiere investor moro na Nigeria moro be na Turkey kopogore gi sugar industry masani Butali kene ma on your way to kapok gik matayo mano no biro courtesy mar investment conference nitie mono ningo tim organic fertilizer okapani no pick up nikech weche mineno mana konika koro ber wa identify gi wamiyo gi warify ne gi county to ka gi pick up Homa Bay nyo ochiu attach nyo attract the attention of several investors mancha no team last year ma neno ka under European Union tok mano na neno ka around 6 ambassadors more than 6 ambassadors odhiromo gi governor wanga magi express interest edible oil inyalo paro crop value addition mabe ang na wuoe gik morning ben sunflower yes. Palm oil njugu blue economy ka jomanen giginene nigi interest in blue economy county aggregation and industrial park inano ka mandalo ma Homa Bay cha inano ka a lot of investors no show a lot of interest
mana aneno ka stimo ter very fast. I'm yet to follow up ni wagi kanye. O Siaya ne pokotimo. Ndalo Governor Asanga watemo plan twice to no fail. No ko otimore. Sani aneno ka His Excellency the Governor orengo aneno ka plan mare. Ageno ni gibro time mondo bed very unique. Very unique. Seche moko bingeni onge tiende loso kata conference makawa a lot of money, public money. Inyalo loso gimana timo ne jo Taita Taveta ne investors round table discussion. Uluongo ge to present investment opportunities to ge express their interest. Then you follow up. Better. I to kore ko ucha ku communicate no the public. Koro public ngeyo to gube gi engage nikech ng'eny public bende makonyo to support or propel investment opportunities. Yes. Kech gine magen gilo, gine mag provide labor, gine ma weg piny nyaka ketgi. Penyo mi chaki penja ni to be gigi ka waloso gibe waketo jo piny. Yes. The best strategies maloso sustainable and memorable investment conference. Eni kapok utime onego utim proper mobilization from sub-county level or even ward level. Mu facilitate gimiluongo ni community ownership. Nikech ma public fund midwa tiyo godo en pes jo piny. Oningo ging'e ni ang'o mabiro, idwa time nang'o, itime kanye, to what is our share? One responsibility marwa kaka farmers, small scale farmers en ang'o. One kaka the motor transport industry, one wada time ang'o. One kaka jomanie millers, wadwa time ang'o. Millers biro together, all those key sectors, utimo map out. Nyakutim gimno feasibility study. Munge gwenge ka gwenge ni ang'o maginyalo provide. Ka udwa yudo investor moro madwa keto cottage industry, raw materials idhi yud kanye. Nyaka ung'ini farmers oket together mob uyudo buy in. Sama ma otimore, yes. Ka governor oseloso conference to kuro en teach jo piny through sub county administrators mawacho ni no one gweng machalo kama kaka Nyatike, we are ready for this investor. Ken puro cotton, governor, ministers, kata other county officials, national government, okibi puro. It is the locals, mabiro puro. Kuro gingeyo government can only facilitate, ginyalo miyo gi inputs, kaka kope, but gi training. Kaka se miyo gi inputs, kote, they build reservers, yani buying centers. Deke no kada kunde choko mwandugi. Choko mwandugi. Yes. To nyaka choko mwandugi be nyaka gindik jo piny. Mondo jo piny ong'eni wadadoke puro cotton. Kaya na be cotton be as the key factors on agribusiness. In gi weche mang'eny manyalo konyo. De nyalo mi wase chariyo. Koro no ka cotton ung'iyo wacho ni ang'o miyo no fail. Sani koro jo piny waseyie wakelo nu kodhi ni kaka neno governor Wang'oncha ne manye cha Siaya be aneno, Migori be aneno, benene wanted to try on it. Gibiro giketo. Ka gisekelo to wabiro ging'iyo gina ni jo piny be uyie kawo gini. Mai kaka wadhi supportu kuonge gi pesa wabro miyo ukothe jok ma kaka doyo nyalo tamo nikech sani labor cost is very high. Atima a lot of investment in agribusiness. Labor cost is very high mwalowa nikech yudo ji tek. Uyudo ka government nyalo support gi uwoyo gi banks branches to support small scale jomwaluongo ni SMEs. Koro gibiro to gi support mage to wayudo realistic development. To ka obedo just a talk between investor cha to kiny gidok, investor ne biro headquarter ikia ku gweng midwa tere, gweng no bende dwa dishon go, mane omineno kata pige mineno mono ku Nyanza, mondo pige gi oti for sustainable agribusiness or irrigation. Obedo matek nikech communities feel ni some of them were not involved. Koro gin tich gi gotiene yudo ka ging'ado pipes. So constructive engagement mar any as a project specialist I will tell you ni constructive engagement mar jo piny maging'eyo jo bati kata kidhi nindo in mana kata ka in governor kata in mana minister to ging'eyo ni magirwa girito. Mano is very key towards realization mar sustainable economic growth mar gweng' mora magi nyaka timre. Yes.